Manyamira kowuok oko mar kwedo deko mar sirikal chwalo pesa e skunde ma primar kaachiel gi mago mag secondary gi kuonde tiegruok mamalo. Ka giwuoyo e rombe mopogore e gwenge mag West Mogirango e kaunti ma Nyamira, jaod bura ma gweng'no Stephen Mogaka kod jaod bura ma kauntino Jerusa Momanyi okwayo sirikal mamalo mondo ne ni omenda go ogol mapiyo e neno ni jopuonjre ok oyudo pek e yore mag somo. Bende jood burago oseyo sirikal mar kauntino kuom jwang'o kuonde tiegruok mag tije lwedo mong'ere kaka TVETs e kauntino. Isaac Okech nigi ler mathoth. E kinde ni masir ne jopuonjre mag primary, secondary kod mbalariany nyuolo paro mopogore opogore. Moko kuom jood bura kowuok e kaunti ma Nyamira kwayo migawo mar somo mondo yud duoko ma osiko mar siro somo mondo neni somo dhi mbele maonge rochruok kata matin. Mimi naomba tusisingizie ati koti imesimamisha new funding model, watoto wetu waanze kuhangaika katika university zetu bila capitation, bila help money na bila pesa ya serikali. My brother, my learned friend CS of education, just go back to the old funding model. Patia watoto wetu pesa, ndio mjumbe nijue balance ni ngapi, niwaandikie basari. Katika universities zetu, saa hii wanafunzi wako na shida sana. Wanafunzi wengi wanatakikana kufanya mitihani, lakini kila wakati wamefukuzwa. Mpaka lini? Mpaka lini watoto wetu waendelee kusumbuka katika universities? Wengine wanaenda migomo. Kata kamano jood burago kod jotij kaunti osayo serikal mar kaunti ma Nyamira ewi wach jwang'o kuonde tiegruok tije lwedo mong'ere ni TVETs ka gikoni madhi tamo jopuonjre yudo lony madwarore e piny masani. Nilivyokuwa napita kule Geita, I'm sorry to say this, that institution hata capitation wanafunzi hawezi fanya practicals. Mimi mwenyewe nimepita leo nihakikishe nione ya kwamba ni Isiti Kitutu Masaba ndio kuna shida. Nimeshangaa West Mogirango pia kuna hiyo shida. County, please amuka. Mjue ya kwamba TVET silikuwa devolved. Hiyo ni kazi yenu. Kumekishwa ya kwamba kuna vifaa ambavyo vinatakikana kuwa katika institutions zetu ambazo wanafunzi ambao ni watoto wetu wameenda. Watoto wasiende hapo kukula, walale na hakuna kazi ambayo inafanyika katika hiyo mashule yetu. My humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disburse hiyo basari yetu iende kuwasaidia. Isaac Okech, Ramogi TV.